wacho na apiko mor to wiye mor. Mano di wache ang'o? Owacho point kich jogewa thothgi iyudo ni moko mer, lakini wasekawo okang' mager ne jok mamer e stage. Kwayudo stage ni dhano ka mer ama japiko mamer, imake titere ir chief ama itere police station mani machiegni, because gine ma gikethonwa sifa mar tich. Wa sensitize gi ng'ama dwaro mer, oketo odiochieng' monyalo mere, ka en Saturday ama Sunday to we apike ot, moloyo ni obedo ni omer to riembo, ochamo mogoka to go en e ndara to ting'o be customer. Gine ma gikethono kech customer ok biduogo e stage makanyo. Gine ma gilus customer bro dhi e stage machielo. Iyudo ni customer wacho ni stage ma gine ni kacha joka mer. Ten ng'at achiel makethone. Koro wang'iso chairmans mag stages, beduru gi sheria mager ne jok mamergo, giwe ketho biashara ni ober to kendo konyo dhano mang'eny. Erokamano ahinya. Kendo adwani mula ne wach mar discipline kata mana luor, nikech wach ma kamano aseneno ka nitiere ote mathoth. Kuom ranyisi, yudo kata mana ka japikipiki otumre kod jagari. Japikipiki unga gi unity, nitie kaka udonjo kanyo, kudwa kata mana ng'eyo ka jagari ema samoro nokoso kata mana japikipiki ema okoso.